ngeni license mara no expire abo wacho ni Eli awinjo nitie operation Mombasa Road an gari ni okadhigo in dhi gi gari nikech an aonge magi ineno at least next time to kapo ni okaw ng'ato bo tere court bo goe fine no koso license ing'eni kiny Charles ok nyal riembo gari ko onge gino nikech ong'e ni hapana komaka bo tere court to fine midhi goya pek. Kora paro ni konchiel bende piny owacho bende oseninde class kaachiel gi duol nogono mar NTSA nikech NTSA pok gi keto crackdown bo ging'iyo ni to SACCOs mag apiko gin adi to how many qualified members ma SACCOs go gin adi tiwacho ni Kileleshwa wan gi SACCOs adi within Kileleshwa to gin gi ji adi to ji adi ma onigi qualification mar timango mar riemba apiko koro iyudo ka jok mobedo qualified gin safe to jomoko mabe moko chuogre mago gin koro giyudo ni gin unsafe koro gin gibedo weeded to bende out. Eli bende oseyo weg nyamburko kotudore koda nyamburko go ma obedo pimped masiche moko iwinjo ka thum migoyo iye kanyo ng'eny ahinya kendo kaachiel kod teyni moko ma nyamburko moko nitiere godo gino ma Eli bende nowacho ni seche moko teyni go kata gotieno nyalo miyo ng'ato ok nen maber mago e moko kuom gigo ma bende noseyo ni kelo masiche e kind jo geche gi jo apiko. Aparo ni argument mar Eli no mano ok ayiego nikech aparo ni sama matatu en ohala to sama gari no bedo pimped oketne techego oketne thumno iboyudo ka nitie ng'ato mabet e stage kanyo close to 1 hour orito gari no nikech en gari no ema more gi thumno gi techego emomiyo iyudo ni kata sama nikech nawinjo ka Eli wacho kata ni gechego ni kod thum maketho it apa no onge ng'at maywayo ng'ato ni Joyce bidonje gari ni gi thuon in michopo e stage kacha it's your choice iwacho ni anto gari ni ema dhigo emomiyo koni ni boyudo nitie ng'ato mobet e stage chakre kata saa 11 orito mana gari no maka gari no pok obiro to koidh then iboyie koda Joyce ni geche miwinjo ni obedo pimped go geche kodonje stage ok okaw kata 10 minutes kapok opong' nikech oyudo ka fans iluongo gin fans gerite kora aparo ni kar kanyo to Eli aparo ni oko ginene kanyo Eli oriambo nikech maning'ani iyawo dukani iketo TV e dukani all round en choice mara ma mondo be ang'iew e dukani nikech dukani smart kata dhi e duka moro mahero then aparo ni another thing jo boda gi weg geche apa ni waduto wan joma tiyo gi barabara owadwa Eli koro gima onego bed ni watimo ema ni onego bed ni piny owacho losonwa romo moro wabedo gi puonj then kwasebedo gi puonj to wang'eyo ni hapana waduto te watiyo gi barabara and we need each other to sache ma in kata in jabodaboda ineyo to bende kaka an driver ng'en seche moko nitie gima miluongo ni ignorance Joyce abo neno ni Eli obiro to donjo marach but I could have saved his life kanyono ne break for 2 seconds but kora an ignorance mara ng'isa ni I'm right kori kadha koro iyudo ka kadha tiyudo ka akelo masira seche moko masira makelo ni ok en masira mathin ng'atni owito ngimane to en breadwinner ode kacha koro ing'eni seche moko the whole family depends on him koro iyudo ka koro akelo chandruok e familia no an bende akelo chandruok kuoma wuon nikech koro sami setimo masira ng'eni in kod case makoro nyaka iyal up to that time makata poni insurance dhi timango dhi chulo all that time then family chande disorganize kabisa nikech their breadwinner isetimango isehinyo koro aparo ni wan bende kaka joma tiyo ga paya onego bed ni wang'eyo sama donje barabara let's assume nitie jago moro ne ng'isaga ni kidonje gari
weneno Joyce ni Joyce no driver ne mongima in jogo te treat gin they are mad in kendi ya mingima kwa hiyo kata kineno ka Joyce oamua neno donjo moko indicate nyone break odonj mondo odhi I think kwa bedo gi that spirit weche moko mag masiche mag apaya gi waboduoko piny then mogik Joyce aparo ni kama Elio tamre yie to en gima ntie aparo ni kata und samudhi timo coverage mar josiasa uyudo ka thoth jo apiko ema ntie msafara mambele this means ni jo apiko gi ntie their chairpersons ma jasiasa tiyo godo ma influence gi koro ging'eyo ni kata kapo ni omaka kiny to gibodhir chairman to wacho ni gin one of our member notimo ang'o nomaki koro aparo ni gik machalo kama the political hand in this border sector omigi gibedo kod kiburi moro mok nyal puonjogi bende ok nyal nyisigi ineno nikech ging'eyo ni jasiasa bod timo ang'o bodonje iye kwa omakgi to gima koro nyaka Eli tim gi joge owacho ni jo boda nyaka ging'e ni sama wuok e oda an nawuok nadhi e tija kaka Joyce mbe ni wuok e od ni biro ofis